mar Kosir, Rongo, Chamgiwadwa, Wendo bende nie plan, to gi Chata ma Kamagambo University. Koro kama nonyalo limo mane osegedi ne en kamoro achiel, mjumbe nokwayo nolim kanyo. To mano en gima nochak ger e 2017 nyaka sani. Omiyo wan bende dine wabed ni walaro kode ni watere kate osuptal moger gi kaonti. Onge larruok. Atadwaro nyisi. Gigi gin mag jopiny. No, gigi te mag jo Migori County, tane jatend Migori County, kendo an jatend wajumbego. Gik ma ineno motimo Rongo gi. Watimo Rongo gi, Rongo ni kanye? Migori County. Uriri ni kanye? Migori County. Ng'ama jatend Migori County Ochilo Ayacko, mago sub counties. An gigo te arwako, ok ane mayudo ber. Ok anyal kwedo ma mjumbe okwayo. Ane mayudo ber, to wan gi projects wa. Mabendo timo kaka serikali. Mang'eny, adwaro nyisi kwa mfano. Wan wawegi, wanyisi kwa mfano. Ma kikao financial year 2023 no kikao 2024-2025 ECD classrooms mamandetwa ma wasegero ni estate mopogore ma wasetieko gin 179 kikao 2024-2025